Keto ler e seche ma nyathi manyako neno malo ok osebedo mayot, to ahinya ne jopuonjre mawuok e kuonde dak ma ong'ore. Kawuono ne walimo kar dak ma Kibra mar ng'eyo chal nyithindo ma nyiri e seche ma gineno malo ka gintiere e sikul. Ne walimo sikul primary ma St. Juliet Educational Center ma intiere Kisumu ndogo e Kibra, kama ne wayudo johocho mawuok Polycom Development Project, kama ne giyudo puonj kod taunde magria. Sawa, so si mnajua sisi tumetoka Polycom, si ndio? Yes. Na Polycom si mnajua ni nini, si ndio? Yes. So tuko na hizi pads. Leo tuko na tumewatembelea na pads, si ndio? So tutaongelea kuhusu menstruation, si ndio? Because most of you wengine wajui menstruation ni nini, si ndio? Yes. Na hizi vitu zinatumika aje, si ndio? Yes. Si wewe maybe unapewa wangu unaenda tu kwa nyumba unaweka, si ndio? Ujui zinatumika aje, si ndio? Yes. So menstruation ni nini? Menstruation is where an ovary releases an ovum after every 28 days. Yes, mtu mwingine. Patia Fantasia. Menstruation is whereby an ovary releases an ovum and after every 28 days and it comes out as blood. Yes, mtu mwingine. Mtu mwingine? Huyo mwenye anapitisha mic. Yes. Menstruation is the process by which an ovary releases an ovum, and if it is not fertilized, it comes out through the vagina as form of blood. Okay, nyi wote mko sawa, sawa. Answers zenu ni correct, si ndio? Na hiyo time yenye hiyo egg inakuwa release, huwa ina shed uterine wall, si ndio? In form of blood, si ndio? Na hiyo time unafaa kutumia nini? Unafaa kutumia nini? Kama huwezi afford pads unaweza tumia nini? Unaweza tumia cotton cloth. Yes, unaweza tumia cotton juu ina observe hiyo nini, si ndio? Ina absorb hiyo nini, hiyo blood. Yes? Unaweza kutumia tissue lakini usikae nayo. Unaweza tumia tissue? Unaweza tumia tissue? No, huwezi tumia tissue, sawa? Ushaifanya experiment umechukua tissue umeingiza ndani ya maji, huwa inafanyika aje? Hebu sasa imagine umechukua tissue umevaa, itakaje? So huwezi tumia tissue, sawa? Yes. Mtu mwingine? Yes. Unaweza tumia leather cloth. Unaweza tumia? Leather. Leather? Mbona leather? Mimi kuna answer yake, si ndio? Ati leather, mbona leather? Mbona leather? But sana as you as adolescent girls, mko advisable mnatumia nini? Pads, si ndio? Yes. Jopuonjre mabende noyudo thuolo mar leronwa achiedh nade mane gikaloe kapok sikund primary noero oriwore kod dul mar Polycom. Tulikuwa tunatumia cloth, hata kama ikuwa cotton unatumia tu cloth yoyote, na ukitumia hiyo cloth ni easy unajishika ukitembea, lakini tangu Polycom waweze kutuletea pads, uko confident unatembea hadi mbele ya watu bila kuwa kama unanyesha. Patana pale kwa mwana. Mimi nisaidia kwa sababu nilikuwa natumia nguo ya cotton na hiyo nguo ya cotton ni ngumu kutembea nayo, so mimi nisaidia. Mimi hata vile sister wako nayo alikuwa ananiambianga hivi, hata kama ni mattress atakuwa ndiye anatumia juu bado hakuna pad. Mama ngeza kwa soft ndio. Unatumia mattress. Mimi nisaidia juu sometimes sikuwa na miss shule, sikuwa na pads. Sasa siku hizi venye Polycom ilileta pads na siku hizi na attend kila lesson. Jopuonjre manyiri mawuok e sikund primary ma St. Juliet nokono Lolwe TV kaka nok mar pi osebedo mang'eny e kar dak ma Kibra, mamiyo gibedo kod chandruok e seche ma gineno malo. Yo ya maji kwa sababu for example hata alafu pia na sanitation kwa sababu for example unaweza choo
na hakuna maji, sasa utanawa aje? Na wewe kama msichana inafaa ukuwe msafi kila saa. Yes. Lavenda Odhiambo mabende tiyo kod Polycom e yore mag hoyo nyithindo manyiri bende ne wuoyo e wi nok mar pi e midhiero ma osemiyo keto ler ok osebedo mayot. Actually in Kibra nikisema msichana akiwa hedhi na kuanga wakati ngumu sana kwake. Unapata Kibra si kila wakati tuko na maji, ama si kila wakati msichana atapata maji, na ile maji kidogo atapata itabidi wameitumia vizuri katika familia yao. So huwa tunawa advise kama wasichana, kama anaweza kuwa anapata maji kidogo akiwa mtu anaenda shule, maybe anaweza tumia maji kujipanguza alafu anabadilisha padi yake. So first huwa tunawa advertise cleanliness, hygiene when menstruating, and that's when tunawaambianga if kama atakuwa anaenda shule na maybe wana maji kwao, ni vizuri kujisafisha huko chini kabla tumie padi yoyote. Bende ne wayudo thuolo mar wuoyo kod Mr. Chris Msonye ma en japuonj e skul noero kama ne opimonwa ber ma jopuonjre manyiri ma osechopo e adolescence oseyudo nyaka ne sikund noero makre kod Polycom. We are one of the school that is working with Polycom. We started working with Polycom in 2014. That is when we came in partnership, and at that time we had a program of mentorship, and in between almost 3 years now the stress are applying sanitary towel to our girls. If I can be able to compare the number of girls in our school during the time when the Polycom are not giving us sanitary towel, and now I can say that the number has increased, and specifically the number of girls surpasses the number of boys. I can also say that since the introduction of sanitary towel in our school, the absenteeism of girls in our school, it has totally reduced, because girls used to spend a lot of time at home during the menstrual time. They could not come to class because they fear. So, but the time they were empowered and given sanitary towel, they are all in school. Another thing that is making them to be in school, we have what we call the ambassadors. The ambassadors are girls in class 6, 7 and 8 who are empowered to take care of the other girls. So when a girl starts menstrual in school, we only refer that child to the mentor, and we call them ambassadors, and the ambassadors will be able to take care of them. Mr. Chris nomedo lero ne Lolwe TV kaka jopuonjre manyiri osegoyo okang' e yore mag somo. I can also say that the performance of our girls in schools has improved. For example, last year, number 1 was a boy, and in between, the people who dominated were girls, and the girls were able to get a chance in national schools like Kasumbi Girls in Kisumu, St. Mary's in Mumias, and also in western part of Kenya, the Sacred Heart Mugumu. And this as a result because the girls can be able to attend all the lessons in class. The girls cannot be absent. The girls are empowered. So it is something good that it has enabled our girls to sit in class. So we give credit to our partnership with our Ma'am Jane, who is the main character in the game, who is trying to ensure that the girls are in school. Another thing I was trying to forget is that we had what we call the molesting of girl child in school. Anybody could molest them because they were not empowered. But because they are empowered, if you try to touch them in their private part, they will automatically shout, and they will automatically say, because they are empowered, they know their rights. And nowadays even they don't allow to be punished when they are in the menstrual period. They will tell you, teacher, I'm not okay. And as a teacher, you have to understand them. Yeah. Mikael Jen Anyango mabende en jatelo kata CEO mar loso taulo mag ria kata sanitary towels ma Polycom leronwa gimomiyo nochako kata gero kar loso taulo mag ria e kar dak ma Kibra. Kana donjo e Kibra kaeri to na achako tiyo gi nyithindo manyiri, to maeri en problem maduong' sana mananeno kuom nyithindo. Wantiere gi project moro iluongo ni talking box. Koro kane wa install talking boxes e school, talking boxes en box ma install e school tilore. Koro ne nyithindo ndikonwa gik mathago gi kabisa. To wach mar pads ne nobiro e yo mang'eny sana. Koro mano omiyo waparo ni kaber to walos ne nyithindo pads.
Hygiene lero ni ochung' ne sikunde maromo 50 ka sikul primar ma St. Juliet en achiel kuom sikunde ma ochung'ne. Dwe ka dwe watero pads e skul, waluongo ni emergency pads. Koro watero e skunde mwatiyogo, wan gi skunde 50 mwatiyogo. Koro watero gi skul, to kwatero e skul to manero nyiso nyathi moro amora man gi emergency nyalo dhi kwayo japuonj. To kendo watemo matek ni nyithindo mosebedo nyiri madongo wamiyo gi pads at least a packet dwe ka dwe. To ing'e nade kata kimiyo nyathi packet, nikech jomoko neno ga malo mang'eny sana. Nyalo dhi kata 1 week. To ginene inyayudo ni pads remogi. Nitie jok machur mang'eny. Gima timore en ni wan gi mbaka mang'eny mwago nyithindo gi, ok en gi nyithindo mwaromo ga romo to wamiyo pads. Gin nyithindo mantiere schools, waluongo schools kene our partner schools. To gin nyithindo mwaketo thuolo, koro ka entiere gi wach to biro wacho nwa ire office kaeri. Wantie gi nyithindo manyiri ma waluongo ni mentors. Koro gidhi e skul kuonde gi. Koro ka en nyathi ma otnido pads mang'eny moloyo jowetene to nyako wacha. Kendo kwa gomba ka gi nyithindo to watemo mondo giket nyithindo mondo ong'e dende moloyo ng'ata nikech wano assume ni achiel chande rome. Koro en kong'eyo dende maber to kopimonwa to nyaka wawinja. Bende ne wiwa ok owil mar penjo gimomiyo ne ok oparo loso menstrual cups. Nyalo wuoyo about menstrual cups, ang'e ni en mbaka mosegore oko ka, lakini kaka wachwere e Afrika kaeri kata na tampons pod ok wanyalo tiyo go e yo makare. To be kwang'iyo environment wa kaka chalo, mondo iketi cup tiende ni nyaka imul dendi, to environment wa olil, lwetwa olil throughout. Ang'e ni wasebedo gi campaign mang'eny mwawacho ga ni luok lweti kiya e cho. To pok wagomba kamar luok lweti kidhi e cho. To kidwa tiyo gi cup to tiende ni nyaka luok lweti kidonjo e cho. Otherwise wabu bedo ga lot of infections. To be yo machoche wanigo en cho cup dwaro environment minyalo guom e kikete. Yo ma environment wanitiere go tiende ni ok yot mondo ikete, ok yot mondo ilonyri kaka dwarore, mikete kaka dwarore, kata migole miluoke kaka dwarore. Waonge that environment. Ang'e ni en mbaka ma samoro nitiere joma pingo, kata nitie jok matemo kelo ka wacho ni mairi e solution. To mondo bed solution ne wan, losnwauru choche mabeyo maka gole tanyalo luoke, maduoke yo makare maluok lweta. Nikech ko katimo magirite to teneni ok adhi bet kata gi kwe kama cha mokuongo wuotho gi lweto mochido, wan e community ma gimoro amora mamulo ng'at machielo biro mulo, manyiso ni oko promote hygiene, o promote a lot of chido oko kanyo. Gima ber nyaka bed kod midhiero mage. Hygiene osekalo e midhiero ni mathoth. Mobedo go samoro maduong' ni nyithindo ng'enygi ok bed gi, ok yudo osiepe within their families. Ng'eny mine ok osiepe nyithindgi manyiri. Maybe samoro wuondra ni mondo understand gi ni maybe kaka nodongo ne ok en thuolo gi min gi, koro ebo luor ni nitie gik moko nyatimo nade, onya wacho gi nyathi. Koro nyathi airano kiyudo to koro dwa mama motwere kuomi, oparo mana ni in min gi, ting'e ni ibe in gi gik moko mitimo. Asebedo gi situations ma nyathi biro e office kata ok owuo gi ng'ata nyaka nini adwa neno mam Jane, nikech ogombo ng'ama owuogo. The way mwachwere wa joma mine kata joma nyiri nyaka yud kaka yudo ng'ama iwuoyogo. Kok yudo ng'ama iwuoyogo tidong in ga lot of gik machando chunyi mang'eny. Koro yudo ka nyithindo giri nikech ok giyud jogiri within their family setup. Koro ko yudi miwuoyo kode mobedo thuolo kodi to koro neno mana ni in ng'ate, ok odwa kata accept ni nitie dich manyalo tami wuoyogo kode. Kata another thing en ni samoro expectations, managing expectations gi nyithindo mang'eny kabisa samoro onge kata hope. Nyocha wan gi nyathi moro kar kaeri ma nyocha lala e school. Koro ka japuonj nonuongo nyi wageri modhi mokawe, koro no spend kode time matin e office kaeri. To ayudo ni nyathi ni en nyathi ma nyamin gi moluwo ne ok ochul ne pesa class 8 motimo penj. Koro ji te para ni nyathi ne dhi ka chuo, oseng'e chuo lal, to nyathi ma is very innocent. En mano ng'e ni kata somo to ngi kuma budhie gi somo. Koro afadhali anawuotha kama piny oimore na matin nade aninde. Bende ne wadonjo e kaloso taulo mag ria kata sanitary towels e bwo Polycom Development Project mar ng'eyo chal mag taulo mag ria kod kaka ilosogi gi gik milosogi godo. Nyedeni Morina Kinyi kod Jane Makoha gin jotich maloso taulo mag ria ka gidhi tayowa e chenro ni. Hii ni process ya kwanza, cutting. Nafani kati hii, grind, ndio itoe cotton, ndio assembling ianze.
in order zipite kwa hiyo machine hiyo ya grinding. Ikiingisha ile kubwa, particle kubwa inaharibika. Ndio shatoroka. Ise rego kocha tiduogo kae ichako gi tissue ma tek alafu die ma iluongo ni super absorbent ina omako ginene mondo kik wuog e law omako remo mondo kik wuog oko mar law. Koro kiseketo tissue maduong' tiketo nini mae mahad alafu to iketo pamba. Alafu keto mae chumani malainisha mondo obed strong kik owuog. To hii ina deni ati pamba miketo nendo oro. Dong kori pima pek mare. Okaneno kipimo. Waseng'iyo koro nitie kaka wapimo gi wang'wa. Alafu keto mae gam en mar kratas, ok en moro mar ninicha. Ok en moro mar mahadcha. Mae iluongo ni biglie. Alafu keto polythene mazuia leakage. Alafu to iduoke machine basi. Ose sealing ikete gam, kisekete gam koro bedo kamae ready for use. Alafu koro kida tiyo kode to gam mamalo iwalo to dong mapiny mae makoro stick e panty to stick to en ready for use. Mama ndio selose ready. Mae ready. Leren gino mochuno to ahinya kuom nyathi manyako maneno malo. Kaka wuono wale mo Polycom Development Project kama gilose sanitary pads. Ne Lolwe TV, Elizabeth Otieno.